Judith Omondi, Ramogi TV. Kaudhi weche motenore kod pur mabende bro mako chuny jopur. Jatend migawo mar pur kod pith Mithika Linturi ogoyo bade piny ni piny owacho onge kod omenda kata mar chwalo mbolea manengogi yot mayande osingne jopur. Romo margi kod jopur mag chai kod mamoko e apise mag duol mochung'ne weche mag chai KTDA. Linturi wacho ni jopur nyaka bed kod horuok kaluwore gi pek mantiere sani mar omenda. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jopur ok mor kod deko mar singo mane omigi. E kinde romo mar higa ka higa mar jopur mane ota kod bod marango chenro mag pur mag chai pacho ka, mane okelo kanyakla koda ka jopur mamoko kanyachiel. Ka ema jatend migawo mar pur kod pith Mithika Linturi ochope kod ote mane ochido chuny jopur manyone kod geno mar yudo mbolea manengone ogonyore. Problem is we do not have the revenues to support the disbursement. That is why there is the delay. That's what I was telling them, to be a bit more patient. Once our revenue collection improve, then we will be able to meet part of our bargain in terms of disbursement of the subsidy promise that we did to them. So that way, now, without them getting the money, the bank or KTDA continues to suffer because they have already given out fertilizer. Linturi wacho ni negi singo chwalo pesa mag mbolea manengogi ogonyore mar chiwo yot ne jopur. Kata kamano, sirkal orianjo bade lo ni pesa onge kalore kod choko mayulo mar osuru. Doing well despite the kind of economic situation we are in, and I honestly really thank the farmers who have really given us this support and ask them to be more indulgent. But I believe once we are out of the El Nino cycle, once we are out of this economic mess which is being corrected, every farmer, everybody in the country will be happy. But also tell them, yes, we will discuss many times about the cost of living. Mageti mreka jopur goto no turo sikei kod sirkal mondo chop kare singo margi ni mar jopur yande osetiyo kod omenda matin manigi kano kagigeto yudo mbolea mag sirkal. Mambo ya fertilizer atuagazuri sana. Alituahidi kabisa ahidi mkulima wa majani chai na ni mkulima yeyote mahali yuko katika Kenya atatupatia subsidy ya serikali. Right now hii subsidy haijafikia mkulima wa majani chai. Kwa hivyo tungesihi sana hii subsidy ifikie mkulima, kwa sababu hatuwezi rudi hapo kuambia mkulima serikali haijapeana hiyo subsidy. Board mar KTDA kokalo kuom jakom margi Enos Jeru okoni chiro mar chai bende sani owuok kendo ok ber. The biggest challenge that is facing or that is affecting our buyers is the scarcity of the dollar and the forex exchange increase. And this one, what I can say that we are doing or we are discussing of a better mechanism or strategy of allowing our buyers to be buying our teas through LCs. Eno mokelo kanyakla jopur mag chai karomone igeno ne biro manyo ngadho mag bero lwasi mar pur e kinde ma jopur mag chai goendo bende pod ywak ni piny owacho ema nyalo resogi kalore kod midhiero mokwako sekta no. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Westlands, Nairobi. Kore en thuolo mari kaka japur mondo chak timo